Wang'yo mago motende kod weche magoro ene yangore ni midhiero mar oro ma ikelo kata ma okelo kech osemiyo jopuonjre mathoth odar mowuok e sikul e gwenge mag Marsabit. Tend arita kwe e gwenge mag Marsabit wacho ni ma ok tin ne atamalo 34 mag jopuonjre ok nyal somo gi kwe wira ne pek mar yudo chiemo. Jalup County Commissioner morito gwenge mag Laisamis Langat Biwot ojiwo jonyuol kod jokanyo mamoko mondo ket wigi kanyachiel mar jiwo dok mar jopuonjre e sikunde. Negiloso chenro mar chiwo kony mag chiemo kokalo e kambi mar Lake Victoria Wind Power. You know, for us we employ teachers, and a teacher cannot teach a hungry child. You know that. The child will not concentrate. Tunaashiria kwamba asilimia 34 ama 34% of the students are not in school sababu ya njaa. Kwa hivyo ni kushukuru kwamba wengine wametuambia kuanzia kesho wakisia chakula imefika watarudi shuleni. Tuendelee kushauriana, kupatilishana ujumbe ili tusaidiane na machifu wetu tuwarejeshe shuleni. Na natumai chakula hii itawezesha wanafunzi wetu kuendelea na masomo inapokuwa jamii itashughulikiwa na viongozi wengine na serikali. Wazazi ambao walikuwa wametoa watoto shuleni wataweza kurudisha watoto shuleni ili waweze kuja kuendelea na masomo yao, na pia hasa wale ambao wanafanya mtihani. This program will start off today, but it will not stop today. It will carry on into next term.